Zoom wang'en nane ng'anyo kitimo rapar mano mar higa mar 2024 wang'en na gigo eko ma bende rowere ng'anyo ne to bende gin gigo eko ma bende osekete tim higa mokalo kada rowere ng'anyo ne giywa kaluwore kod nok mago mag tije nengo mamalo mano mar ngima emomiyo ne gikwedo godo paro mano mar chik mar omenda mar higa mar 2024-2025 kanyakla kod ginero maluongo ni goodwill from leaders. Bende wakili Hodeny iparo ni gin gigo eko ma bende osekete tim nyaka gi sani. Iparo nitie moko kuom yuto ma oyudore kaluwore gi ng'anyo mane nitie higa mokalo. Namba achiel mano oyudore immediately en wach mar golo oko the finance bill ma higa mokalo. And ka osegolo oko finance bill ma higa mokalo mochako chuog mano mane nyalo somo pa jopiny kendo mane nyalo take care of dwaro mago mane joma ne rowere mane ng'anyo ne wacho. Koweyo mano wang'eyo bende ni ker notemo mondo mi oyar kabisa piny owacho mondo mi reduce animosity mane nitie ni magi jo piny owacho magi joma ok nie piny owacho mondo ochuogo piny owacho mano miluongo ni broad based government ma o incorporate jogo ma ande chien kanyo yande ni opposition mondo mi oyar thuolo malach ma ji nyalo somo go paro kata nyalo kawo go riekni mopogore opogore e tayo sirikal. And ka itimo comparison e finance bill ma koro nyotim higani tineno ka nitie lokruoge mang'eny mobiro nikech wach mar broad based government no kaachiel kod wach mar chiko it ni weche manotimore e higa mokalo. Nitiere moko ma okange moko ma pod ok otimore e yo makare kata kapok wachope. Ang'eyo ni wach mar chuogo thuolo mag tije is a global crisis. But en okang' ma kata piny owacho ma Kenya ka be nyaka yud kaka chuogo tije ni rowere, the youth unemployment, mondo rowere oyud kaka donjo e kuonde mag ong'ala mag tije mopogore opogore. Anyalo luonge ni is a work in progress mondo mi nafas mag joma tindo yudore e kuonde tije mopogore opogore. So pok obedo realized fully, but aparo ni piny owacho osechuogo okange mopogore opogore manyalo chopo kanyo ok tindik ji duto. But at least manyalo nyayo nafas mag tije ni joma rowere. Nitie mamoko ma pod ok otimore and aparo ni engagement mana kaka joodwa wacho ka wamedo tudore gi sirikal e yo achiel kata yo machielo tinyalo chik it mondo ne ni mane ma ok otimore mane manyalo timore. The other achievement motimore maduong' en the listening government. And wang'eyo ni koa higa mokalo kata ker nokawo thuolo ne mondo donji e yor tudruok manyasani mondo chik ite ni gima rowere wacho, ochik ite ni gik ma ji wacho mopogore opogore. And mae miyo kata parliament, both National Assembly gi Senate, othoro bedo keen kabisa ni gima kata kinying'iyo ka gigolo pachgi e wach mar finance bill, tineno ka koro gichako chiko itgi ni japiny wacho ang'e gini, kata ma kama timore nade ma dhi donjo nade gi japiny. And moko koro gikwedo. Unlike last year, mineno ka bunge ne wacho ni gino kali akala kaka en no kata ka en gi ng'ikruok moko to kali akala. So I think those are some of the achievements mwayudo e ng'anyo ma higa mokalo. Wiyi ok nyal wil gi lal mar ngima mar rowere kaachiel kod lal mar yuto, ohelni manokethore kaachiel kod hinyruok. Nitie jomoko modong' gi songa kata gi mbala kawuok e ng'anyo ma higa mokalo. En lal monego bed ni piny owacho ni ahinya ni ere kaka gitudre kod familia mag joggi mondo mi okonygi. Nikech magi joma ne ng'anyo ka ok giting'o silaha moro amora kendo ging'anyo ka gin gi kwe. And finally, en ni piny owacho mondo mi onon ane nikech piny owacho man gi ting' to piny owacho be man gi teko mar ng'iyo ni jomage ma infiltrate ng'anyo gi nikech no kata ng'anyo gi thothne samoro nitie joma kawo advantage mar kisiasa ni gidwaro wach mar ne one term ya Ruto must go. Koro giparo ni ng'anyo ma ochake yo ma legitimate mar ng'iyo weche mag uchumi inyalo loke kisiasa mondo mi samoro bed yo migologo sirikal e piny e ginene e loch ma entie. Mano to ok onego timore. And therefore mago achiel kuom ng'ikruok manyalo kwano ni samoro nyalo donjore e ng'anyo gi, jojore nyalo donjo ka, jomoko nyalo take advantage mar kisiasa mondo giloke yo machielo. Magi to piny owacho nyaka stamp authority kendo ginyon tiendgi motegno mondo gigeng' gik ma kamago. Mondo ng'ama dwa ng'anyo ng'anya inene kes katibo kowacho gi reason monego ng'anyne. Anya chiewe ode gokinyi ta ng'anya. I don't need to give any reason. I don't need permission from anyone. I only need to notify the police ni adwa timo ng'anyo, route na bro bedo ma. But anya ng'anyo every day from Monday to Friday for a reason man mang'eyo kenda kata gima paro nochwanya kata kowuok na kare. I do not have to be justified ni ma koro reason makare dhi ng'anyo ma ok ni kare.
as long as ni meet the condition mag katiba mag ni ang'anyo ka pacha nigi kwe, ai timbe na be nyiso kwe, ai aonge silaha moro amora mating'o, then oyiena mondo ang'anyo. So I think those are the achievements mwayudo to kod lal mamoko ma sirikal nyaka pod kawo okang' mondo mi okony. Erokamano. Erokamano ahinya. Bende okilo chieng' kapok